Ogino ka to nitie ni kata ma 2027 yiero ne nikech king'iyo weche mag procurement. Yes. Ndalo mane wan gi koko e Kenya ka Krigla Commission nowacho ni karach ahinya obed gi a functional electoral body gi commissioners gi secretariat. Yes. 2 to 3 years before election. Correct. Sama koro wan go ni wadong gi ndalo matin ahinya. Kata obedo ni wan within the 3-year period. Yeah. To para weche mag procurement, weche mag planning, weche mag execution. Aneno gimoro wuona ni pod wanyapa ahinya kwa ikore 2027. Wawacho mana gi dhowa. To in reality, to onge ikruok moro malong'o manyalo bedo kata kapo ni obedo kod commissioners manyien. Jogi dhi bedo joma welo e office. Greenhorn. Yes. Yes. Mano anybody ma is concerned about the Kenyans, the strides ma Kenya osegoyo in a democratic space. Nigi that yuak. Nito nikech pok notimore. Kech ing'eni this electoral circle ene mane wadhi bedo gi en electoral circle ma nigi gik moko abich madongo monego timne any electoral circle. Ene mo wadhi bedo gi new commissioners, ene mo wadhi bedo gi total overhaul of boundaries, ene mo wadhi bedo gi new iluongo ne register ma kech sani en based on census manotim. Ni wabedo gi total overhaul of the of voter register. Yes. And other more. To magi makoro chung. Ochung ne gimoro achiel Kenya ni commissioners onge. Commissioners onge. Ngeni commissioners ka onge. To nitiere some decision mano ose oketi. Anti-corruption commission dalo moko bene nigi some situation kama. Mane noter gi court ne to. Ang'o mane ginyalo timo? No yudo ni gik mudwa timo go. Some of those things mudwa timo at secretariat. Okunya timo ma decision nitiere. Mane momene no kagiluor. No yudo ni they were in total violation of Kenya timo mano unless ne commissioners nitie. Omiyo ikruok mar yiero ma 2027 election is a process. Okay, the moment mwatimo election as an event kako wadwa time in 2027 ne wabro yuak ne the commissioners koso wabro yuak wabro tero kanye koponi okobiro timore kotenore gi kako nego timre nimere nitiere yardsticks. Nitiere given the observers groups, election observers group, machalo kaka ELOG, Kenya ka, is an international observation of elections ok chakre mana chieng' yiero no. Ochakore prior, how did you run through your electoral process? And that is the managing idea. It's a concern. Monego beniji going to kabisa. Are we really ready? To iwinjo Victor. Ipenjo no at the time nitiere jomoko mose obedo kata gi bills to extend term limits. Maga gik monego jo Kenya sani onego bene parore matut kabisa. Ni why would somebody think of an extension of term limit? Sama kata commissioners onge. Which one should be a priority? Extension of the term limit koso wa ensure ni commissioners otimre nade obedo makata koponi kiny to yes. So those are the things mangene adjourning mind with an extensive care of this country onego bene paro. Erukamano. Yes. Chal